bang' ka wuodgi onegi e rochruok mar arita kwe e gwenge ma Kisumu, ka bende koro giwacho ni nek mamoko osebedo e gwengego mano mar tiengre ka jogweng' koro timo romo odiechieng' ma kawuono mar sumo paro e weche mag arita kwe e gweng'no mayudore e Central Kisumu Ward, Kisumu West Sub-County e kaunti noero ma Kisumu. James Okoth nigi ler mathoth. E Sekonda Beach pacha oparo gik moko milion 1. Kech ka koro ng'ato samoro biro gi lep polis to maybe awacho ni samoro gin polise moko. Koro kachaka chich to gin ji 2 then gin gi pala. Lwasi mar kuyo okwako dala jaduong' Edward Otiende bang' nek mar wuode jumbe 2 mokalo. Austin Okudo ne olalo ngimane e lwet jonjore mane omonje sa 3 mar otieno ka gimanore kod bunde kaachiel gi pala. Kuom pacha taweni bunde cha en gimoro ibwogo wago abwoga. Samoro gidwa kawo gimoro nikech mabe duka. Koro an kadhi e dhot cha tawinjo ka bunde omor. Tawacho ni maybe samoro ma gima ng'o. Koro an sama bunde omor ni ta an agora piny. Tawacho ni jogeri samoro goya. To ko muocho bunde tal abet piny to wadgi cha olwar e wiya. Koro an atho gi sweta wadgi norwako sweta moting'o simni. Atho kode ma kai koro kalosi alinga to wadgi ne mago koko ogo kagimo gonduru kagimo loso gi jogi. Koro an kaka na bet ko wadgi dwa winjo ka bunde mar 2 kendo chak muoch to chikore. Mana we to na we kapudo gong'ang'ana gi jogo kechan na chikra. Koro kaka labot machien mondo mi awuog oko. Tawinjo kogo lisasi moro kendo. Koro bang'e kaduogo mar mondo mi ang'iye nikech an ang'eni gidhi kode. Ta aduogo to ayudo kon oninde dier ot kanyo. Anyuola ne ywak kalure gi lit magin go kod fuok ma wuodgi oweyo gigo. Gitimo na malit. Nyathina no nyocha nyathina manyocha bet go piny manyalo pimo ga 1-2. Nyathina no nyocha nigi mpango makata Disemba ka nyocha pango ni odhi korgi chiyo wadgi maduong'. Oweya gi nyathi achiel pokoro makata higni 2. Makata kada chako rito nyathino kenda pod akia. Kata kamano giwacho ni nek mar wuodgi en mana achiel kuom midhiero mar rochruok mar arita kwe osekelo e alworano. En gima lit ka nyathi dhi adhiya malit kama king'iyo kendo en gima ber kata matin. Woe man Nyasaye lakini Nyasaye ong'e gimoro amora. Koro wakwayo kwe makenda rita mondo bednwa kare. Kanyocha wawito kijana ma jayuth matiyo matek. Jogweng' koro odak gi luoro gino momiyo gibiro kanyakla mondo gitim twak e kindgi giwegi e yo mar sumo paro mar neno ni gijiwo weche arita kwe e yo makare. Nyaka koro wariw pachwa kanyakla mondo wang'i ni to ere kaka diang' wa ng'i jogi nikech jogi gin mana jok ma moko wadak go machiegni. Koro nyaka wang'i kaka watudre gi jowadwa mwadak godo mondo wang'i kaka weche mag tong'o ji gidok chien e alworawa. Kata ka dipo ni wanyalo empower nyumba 10 or kaka wanyalo loso teams mag kijende manyalo konyowa e weche mag arita kwe mondo mi wane kaka wanyalo curb or wanyalo reduce wach mar insecurity ni mondo mi wabedru gi kwe. Simon Osegi Orwa en ruoth ma Central Kisumu location ma osingo tiyo gi jokanyo mamoko mar medo kaso arita kwe e gwengego. Wan be wan gi chenro magwa wan kaka gi nyumba 10. Wan gi village elders, wan gi assistant chiefs. Tich gi maduong' en ni wayudo information kuonde ma jogo nitie. To wakwayo ni jopiny bowuog oko mondo konywa kaka dwa mak jogi mondo mi gweng' obed gi kwe. Rochruok mar arita kwe e Central Kisumu Ward omiyo anyuola mar Austin Okudo ywak kalure gi nek mar wuodgi kendo jogweng' koro riwre kodgi mar kwayo apisas mag arita kwe mondo oresgi kalure gi midhiero magikale kinde ka kinde. James Okoth, Ramogi TV. Obila ma Alego Usonga nono nek mara japuonjre makar tiegruok ma Sia Institute of Technology mane otimore otieno manyoro. Nek no mane otimore kar dak mara bango ichich ni ne otim kod osiep nyakono mawuoyi. Jiran gi wacho ni ji 2 go koka ne odonje odno mana odhiambo manyoro. Komanda mar obila ma Alego Usonga Benedict Mwangangi oyango ni achich ne ochiwore negi kende ka koro gidhi nyime kod timo nonro.
Yesterday night we had an incident that happened at Rabango area within Sia town, where a certain guy murdered a lady. After the incident, the suspect surrendered at Sia police station, where he is in custody. Investigations have been commenced. The body of the late has been removed to Sia County Referral Hospital mortuary, awaiting autopsy. Anyo ane dala na tawin to wachina ogo ko kimogo lai dala ni jo moko negrim ilandi moro mamalo kani to kaga se winjo tabira kawia to bas ka biro kata yudo ka en gimo setimre binya kono wayudo ko oseto kacha. Jopuonjre mag mbalariany ma Technical University of Mombasa ne obago ng'anyo mamuol kaluwore gi wach mar lala apoya nono mar japuonjre wadgi mane laro kom telo e mbalariany no. Jopuonjre go ne oseyo ten mbalariany no kuom kawo okang' mar loro sikundno apoya nono kaluwore gi luoro ni tungni no ne kidek muoch kaluwore kod fwenyruok ewi wach duoko mar yiero. Giseyo ten mbalariany no kuom tayo ombulu maonge ler kendo walo jotelo ma chuny jopuonjre okoyiego. Gikoni gidwa ni yiero no mane otim e yor lony mar mbui mondo mi owit kucha kakoro gidwa ni otim yiero e yor luto ombulu mondo mi gibed kod geno gi yiero. Duoko mar yiero okethi nikech gin jogo moket kanyo gi admin mondo gi serve interest of the admin, not of the students. Kasa achiel kuom joma nochung' mapani be noyombo manonego yombi chalo ni sikule mokawe to lal nyaka sani pok wanene. Tatemo wacho ni jogi oloko skul ni ochalo kaka private entity. Skul ni en public kendo en gi gine kama. Okinya wuok go kinyi ka gimene odi iyawo skul kinyi lore to onge ng'ama ong'eyo. Gindikonwa memo no lor school because of student disturbance, but okilerwa gimomiyo ni student disturbance ni en ang'o. Wang'e maler ni student disturbance ni en nwach election manotimore. Election notimore kendo students hardly 500 voted. That one we cannot say in voice of the comrades. Ka sikul owuon ok nyal run system margi. Koro wakwayo administration kata tend mbalariany ma Mombasa mondo koyie giyie nyithindo dhi e yiero ma aching ma igoyo kod kalatese mag luto ombulu e box mong'ere kaka ballot boxes. Our doors are always open and we are committed to providing the necessary assistance to investors seeking to establish themselves in our county. Gavana Makirinyaga oyawo romo mar ohala korwako joket mwandu e county no. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tichario Ras Reggae owake. Ticha Dick en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Ticha Ng'wen kama nene waterie golo machon. Ticha Beach Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka Ticha Beach 10:15 odhiambo nyaka 12.
Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pap. Nyakaramogi machiegni weche mag ohala. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru oyawo ayanga chenro mar nyiso kit ohala e kaunti no. Chenro mabiro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo ariyo. Olero ni kaunti no ni thuolo kendo rwako joket mwandu kod johala mani kod gombo mar timo ohala e kaunti ma Kirinyaga. Waiguru wacho ni Kirinyaga en kaunti mamiyo e sectors mag limbe kod pur, ka omedo ni tend kaunti no oseyudo lope piny owacho mane achudhe moko oyako e kinde motelo. Lopego wacho ni biro tigodo e chenro mar kelo dongruok e kaunti no. Chenro no bende biro kelo kanyakla joket mwandu mawuok e sectors maloyo 50 mabiro nyiso kit ohala ma opogore opogore. Opportunities that can be exploited in our county include fast-growing tourism sector, in which attractions such as water sports, the scenic Mount Kenya view, the vast Moya rice fields, and the breathtaking waterfalls along Thiba River. Our doors are always open, and we are committed to providing the necessary assistance to investors seeking to establish themselves in our county. One of the things that we will need to improve in Kirinyaga is our produce to be able to attract our investors. We have secured land that had been grabbed, 250 acres in Sagana, the Girishi. I went to court, we won the case, we won the appeal as well, and we have the title deed already in the name of Kirinyaga County. That is where we intend to set up the industrial park. Our county is well endowed with the natural resources necessary for trade and agriculture to flourish, and we are happy to support and welcome investors into our county. The exhibition brings together over 50 exhibitors of different categories, among them banking, motor vehicles, farm machinery, food processing, circles, insurances, and manufacturers of consumer goods. Counties moluoro nam lolwe timo ikruok makare mare tiyo gi thuolo mar timo ohala e bwo pinje Afrika maonge obadho moro amora mikelo gi weche visa. Mae timo kokalo kuom tiego rowere gi mine e weche ohala kod omenda, kendo miyo gi sir mar omenda maromo siling 300,000 ng'ato ka ng'ato mana ne gitiyo gi thuolo no e yo makare. Romono ne oyuorie gi jalup jambetre mar piny Ingereza mane osingo siro kenge mag medo bero weche mag ohala e kind counties moluoro nam lolwe to kod pinje manitiere Afrika, ahinya to kind mine gi rowere. Wan gi yore adek mwa support go SMEs through knowledge capital, social gi financial. Koro gimatimo kani en part of social capital. Makoro wa tudo ji gi investors, gi stakeholders moko ma gin interested e gero businesses kadhi mbele. So in terms of our financial capital, wakonyo gi yudo pesa from banks, wakonyo gi be yudo pesa from investors directly through a process miluongo ni investor readiness. En tiegruok moro ma olos specifically mar supporting businesses mar raising pesa. Event motimoni en mar miyo jobed creative and innovative mondo gimany problems ma ginyalo turn into business kuonde ma gintiere. Koro we look into getting 15 innovators in the region mondo koro Winam Capital kachiel gi partners moko nyalo tero gi training as acceleration training kasto gibodhi mbele asto wabo miyo gi pesa. We're very, very proud that we also have developed a network of business angels
again through the UK Kenya Tech Hub. And what they're doing is really bringing in an additional way of financing some of these really innovative ideas. So from very, very sort of basic low-level training for youth and for women and for micro firms to these much more sophisticated ways of funding, because we entirely agree that issue of skills development and that issue of access to finance are two of the biggest barriers. Nyakalondo maregesa kotudore kod duka mar Ouru Superstore omoro jodak makisi kod mwandu manengogi ogonyore e romo makende mane otime bomano. Kotelegi kod jalub jatend Nyakalondo James Gishana, chenro no mideno ni Black Friday ne tudruok machielo magisetimo kod dukano mar Ouru motelo ne sikuku mar Christmas. Johera magegesa noyudo thuolo mar tudore gi jolendo magihero moting'o Lawrence Nyakundi kod Jami Ji Nyiero Getena. Nyakalondo maregesa en achiel kuom Nyakalondo 13 e bwo kambi mar Media Services. Kuja kwa duka ya Ouru Superstore nimeona vile wako uhusiano na Egesa Mwanyagetinge. Nimeona tumenunua vitu vingi kwa wingi tena kwa bei nafuu. Kwa hivyo tumefurahia. Ouru ametuletea vitu. Nimenunua unga, nimenunua mafuta, nimenunua sukari. Vitu tumeona iko bei chini kabisa. Vile vinaendelea chini na sisi watu ambao hawajiwezi, kila mtu akimbie hapa anunue vitu akuje kwa Ouru Superstore. Tunashukuru sana mshirika wetu mkuu Ouru Superstores kwa sababu kwa miaka 5 sasa amekuwa akishirikiana na sisi kama Egesa FM tumefanya upande wetu, na leo kwa kweli ukiangalia watu wamenunua bidhaa kwa wingi, na tunasema asante sana kwa watu wetu wa Kisii kwa kutrust na kuamini Egesa FM. Saa hii bei ziko juu sana, lakini uchumi iko juu na iko ngumu sana, lakini tumeamua kuwa tukihusiana pamoja na Egesa Royal Media tutakuwa tunaleta hii kitu kila mwaka so that tupunguze hali mbaya ya uchumi. Nakaramogi wachako aringo adhi duka matin waduogi weche mathoth kikindi mabor. There's the header, it's in! Piny Senegal obedo timo kuongo mar Afrika yudo loch e tuke World Cup tok loyo Qatar gonde 3-1. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka yuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot.